Adani chaki ba penjo bwana ne. Macha nok buch ODM. Manyoro cha? Nok buch ODM. Ne waneno kada mana background kokete nanga mangiso kit ODM. Victor Tieno Makajoma. Mano nyinga mar kipande serikal gi M-Pesa. Bura mar ODM kaneno ga kuluongi taneno nyaka jodito mag party, executive director, head of operations, treasurer. To maduong' moloyo wanenega Azimio TV. Ni Azimio TV. Azimio TV ang'iyo. Magole achiel kachiel. Ni neno Azimio TV kanyo. Macha ne buch ji giwegi. Mano chokore to dhi go mbaka Busia. We monda koni gimomiyo gini okne mar ODM. To bende ok de giwuondore joge an wuon na kuom tiyo gi wacho ni sani ka koro giero ODM ne. Karoli Omondi jaod bura Masuba South. Donge nyicho selando ni en ODM no kodwoko dhi chungi ODM. Yes. Nyore kanyo realize ni ODM ni en duond bura maber odwa dhi chung godo kendo koro owacho weche mag ODM. Anthony Kibagendi jasikunda kendo siepna. Donge no se wacho ni en owe ODM. Odhi Matiang'i. Luoro piny gi Matiang'i. Kapod Raila ngima. Yes. Obedo nyaka bounce gi MC. Functions mag Matiang'i. Sani ka koro hero ODM moloyo jo ODM. Owacho weche ODM kaka ODM ok dhi tiyo gi jomoko. Richard Onyonka. Donge nyicho wacho ni en onge kumodhie gi ODM. Gin gi candidate gi ma en Fred Matiang'i. Didi Mwase neno buch United Opposition ko Onyonka nitie ti wacho ni ene moro mos mag Matiang'i no represent Matiang'i e burano. Nyore kanyo hero ODM. Molo Matiang'i koro dhi mag ODM. James Agre Boborengo no chako pingo weche mag broad base ni karango. Kara Raila Odinga pod ngima. Sani eko hero ODM. Moloyo mara Raila Odinga mane Raila Odinga nitiena. Caleb Amisi no chako pingo weche mag broad base gi chon kara Raila Odinga pod ngima. Ne giluongore ni Kenya Mpya. Na Kenya Mpya China boss. Kenya Mpya. Kenya moja. Kenya moja. Kenya moja donge? Kenya Mpya tena ga bus moro madhitika. Koro ineno jogi kata bed mna ni twang' law gi gin ODM. Ni kuonde ma gin tiere sani gine gi nying ODM. To ng'enyne gin joma chunygi onge ODM. Karoli jaod bura Masuba South oke mano kuongo wuok ka ODM poko chako tiyo kata gi William Ruto modhi State House. Mane idwa riemb gi nyaka party. Sani ka koro ODM nye chako tiyo gachiel gi broad base to koro timo ang'o? Uchikore oko. Sigand Nyang' mong'isi ni Rautwe Bonam. Nyakitang' kikidhi ga bal kanyo. Nyang' samoro nyalo bedo Karoli. Donge gine mane gikuongo telo kocha. Sawa. Koro wache ni Rautwo. Dak no wache kinde cha. Emomiyo VOJ machane ken bura mar ODM. Machane buch jo siasa moko manoyier gi ODM. Masani chalo ka gigo ma ODM timo ok ber negi. Koro nye gidhi timo ang'owa Linda Mwananchi. Poster manye giketo nye en kala mane? Rambulu. Noko ni twang' suit kala mane? Mwacho. Ken ni tweng'o. Ni twang'o suit kala mane? Rambulu ni en tie ODM nigi rangi moro mabiro rambulu moro e iye kanyo ma. ODM kala ne en mane VOJ. Okay, ODM kala machane ni mar Azimio aparo. Emomiyo. Rambulu. En mar Azimio. Machane rangi mar Azimio. Nikech kata SG king'iyo picha mani screen mari mara mogi TV ibro neno kanyo ka orako nanga marambulu. Koro ji matin emanyo ni kanyo geti mang'owa gi t-shirt. Mana James Bob Agre Orenge maneno gi t-shirt mar orange to gi MP ma nini iluongo ni ng'a
MP host MP gine so osoti bende nyorwako mnogudu mar ODM to nyarado kode airport Kisumo ko onge kode budhiambo nyonge kode to kiwinjo jomoko mabende ni wacho no ko mos natembea no na winjo kisomo mos ne kanyo ko nyisi ni natembea gi ODM to no winjore kanyo natembea no bedo ja ODM ng'ama nie tok jogi wekika cham wach podwa duogo jogi ne nigi ratiro mar bedo gi romo nye gin gi ratiro mar timo gimoro amora ma gidwaro to wacho ni ma ne romo mar ODM ok en adieri nikech kwadoke penjo to wabende ibiro penjgi ni to kara romo manyo utimo kanyen mar ODM Party no golo pesa di kisai penjo monego wapenji okay. Nikech mag ODM mag delegates kande bende no penji ni ka ODM onge pesa magole to kara ng'ama fund gi mago bende penjo ma jopiny nyalo penjo jagoro kane wuoyo gi Ivono Kwara nowacho ni en kaka jagoro mar ODM thothne pesa mag operations magitimo godo chenro mag outreach programs gi ebe nyaka sei mare nyako kete kanyo ingeni ndalo moko na penjo jomoko ni kane Raila Odinga ngima to ne timo rombege to ne fuyo gi ndeke bende ne gipenjo ni to ndege mar Raila fuyo godo ni uwuok kanye ingeni ODM ji mang'eny chiwore nega mana dira makende ji mang'eny chiwore ne ODM ang'eyo ji mandalo moko koni nino party kadhi kama achunge mtokni ka wajumbe ang'o chopo tachunge Prada dek mabro kelo wajumbe to keto kanyo achunge mobilizing mar security an gi vijana mamaga mabro bedang'o security mar chama ng'ato bende koni ni oyo achunge sound an gi sound maber ang utima ng'o ang tigo ji chodore ji golo so sama gigi otimore kama to party okochuno ni nyaka timang'o nyaka gol pesa to kata ka bed ni nitie ng'ato mane golo pesa ni gigo timgi ber aneno ga karumbe mag ODM gi executive director nitie executive director nigi nafas maber mar wacho ni gigi no bedo finance nade to kutiyo gi executive director ma un gudo office achiel monego benine mi oversee operations to submit mone performance review kipenje TV tipenjo ni executive director nyo wan gi function makama pesa nyo tiadi source ma pesa ni nang'o bas wan kaka chama wachulo usuru gik manye wa prokiwage jogo bende gidhi chu you see that is how you ask those questions but anyway siasa osechako osego firimbi ja siasa wacho gimoro amora matimang'o mane chunye to gima ber mogik kweth manyene Busia en kweth maneno ni ok ginyal tiyo e twech achiel gi William Ruto gisewuok okayanga NDC mar ODM ibro luongi ibro penjo ni bende uyie ni ODM odhio donje coalition gi duond buche mamoko to delegates bro timang'o bro duoko bende uyie ni ODM odhio twech achiel gang'owa gi UDA kochakore gi negotiations delegates bro timang'o bro duoko ok jo siasa delegates ma bro duoko delegates wakaw ywe matin yakora mgajwang ka waduogo bro medo go wi wachni in bende okwa we oko inyalo pimno anena in kaka ineno kaka yam siasa ni ringo kama inya ne dun bura mar ODM ni inyalo wachi ang'o med mana kete ka ma en kaka onene era Ramogi FM gi Ramogi TV